Abro mano penjo maber. To abro yiengora e weche mosetimore e pinje mamoko machal kodwa mar Kenya. Wang'eyo ne wach Brazil. Brazil higni 10 mokalo ne nitie sijui aparo ni ne en namba 70 gi wiye e weche mag somo. Particularly dhier mar somo ni. Ok somo in general, dhier mar somo ma jaiga 10 okia somo ni ne rach kabisa e piny mar Brazil. Gima ne gitimo ne en ma. Mokwongo, response mokwongo mar sirikal ka sirikal e piny mangima osebedo ni ka wayudo ni nyithindo ok som at the right level to wamedo budget. Yejo neno ka wamedo budget mochopo bilion 700 manyiche wawacho ka chieng' cha. Mano diro pesa ne problem, throwing money at a problem. To ma ok en problem ma pesa, ma en problem ma puonj. To puonj tek, sana puonjo nyathi mondo nyathi osom. An asomo degree ma puonj. Anyalo puonjo agriculture, to anyalo puonjo biology. Asomo Egerton ka. Jo class 1 tie nyalo wacho ni. Nisomo kodgi. Nasomo kodgi. To ne ok opuonja kaka ipuonjo somo. Manyiso ni joma ne an go e class te. Ne wan ji 189 e class no. Onge ng'ama ong'e puonjo nyathi timang'o. Somo. Puonjo nyathi somo isomo e iluongo ni P1. P1. No, P1. Mano kor ma jopuonj kaka tiegruok. Tiegruok mar japuonj mar P1 ema puonjo kaka ipuonjo somo. Maka poni koro in fact analuoro japuonj ma puonjo somo. Nikech kata ka bet kimiya nyathina iduoko na nyathina ni nyathini ni chandore koro konye kaka isomo to kanya konye. Koro gima onego bed ni watim ni wajiwo tiegruok mar puonjo japuonj ma puonjo somo. Mano step number 1. Mar ariyo, en problem moko wanya tieko. Nikech dhano onyuol mopogore. Nitiere kit somo kaendi gimiluongo ni learning difference. Learning difference manyiso ni nitiere spectrum manyiso kaka nyithindo puonjore. Nitie nyithindo ma yom e somo, to nitie nyithindo ma puonjore mopogore. Adwa miyi example achiel. Ndalo kane ane class adi, kane adonjo e skul e class 1, an ok asomo nursery. Awuok dala tari e class 1. Na yudo kijana moro e class 1. Nobet ga piny modol tiende ni to tar. Ng'e ni joka no tek to tar. Modol tiende ni ok anyal luongo nyinge nikech ok oyiena ni mondo ago story. To class no ema nawe class 1. Kwa chopo class 2 ene class 1, kwa chopo class 3 ene class 1, kwa chopo class 4 ene class 1. Odonuoya. Yes. To generally wan neno ni ong'ama ofuo kata jopuonje mane ne bet kode mane otemo puonje ne neno ni en ng'ama ofuo. To ok ofuo. En mana niya ne en gi problem masani kaka nasebedo japuonj modhi e tiegruok. Nafwenyo ni wuoyicha ne en gi problem ma dyslexia. Dyslexia en ng'ama somo e yo mopogore. Kotemo somo to oneno ka letters gi ringo ni. Manyiso ni en onyalo bedo a good artist kata onyalo bedo ng'ama solve a very high level problem solver. Mano bende problem ma nonro yudo niya. Ji dhano 25 kuom nyithindo 25 kuom nyithindo 100 monyuol nyalo bedo gi sida mar somo ainano. Kapo ni japuonj odonjo e klas ka ok ong'eyo ni ma sida modhiromogo, pare ni nyathini dhi bedo nade. Ka nyisi ni dhano 25 kuom dhano 100, manyiso ni en achiel kuom 4. Manyiso ni nyithindo gi nitiere klas ka klas. E Kenya ka onge klas ma onge ng'ama somo chano. Mogik, nitiere gima ne World Bank kaluwore gi nonro mar World Bank no, jo kanyo, jo mong'eyo wach mar somo maber no
no recommend ni mondo wabed gi gimi luongo ni catch-up programs. To catch-up program ok en tuition. Gima chando waga ahinya e skunde en ni ka oluonga e skul manyisa ni nyathini ni onego bed ni timo ne catch-up, sombe chandowa. En be sombe chande. To wawe ni nyathini onego tim ne ang'o? Tuition. Koro wadwaro japuonj tuition oketo nyathi piny gi drilling mar yudo maxima malo. To gima nyaka ing'e Sharon ni ka ok inyal somo to yori mar puonjruok odinore nikech ok inyal puonjori kwano, ok inyal puonjori English, ok inyal puonjori geography. Gigi nikech daraja magoli e mudho kakeli e ler en somo. Kamiyo tasni to kenya equalizer in society. Kamiyo tasni manyisi ni soma ne gima ndiko ka to kenya some. Manyiso ni ok inyal duoko penjo mapenji ka. Ok inyal. Koro kata rem be ok inyal rem. Gima wacho no is very important. Ero kuma ne nyadaro mar mondo mi make